Nimar en okombe ma bende nigi nyadhi ahinya kopimo koda tuke mamoko e piny mangima. Maendi en tugo ma onywando pinje mopogore opogore, kendo pinje mopogore opogore chiwo jokanyo magi madhi tugonegi. Okombe mar World Cup en mano nyakwaramogi ma weche ne igoe mbaka, kendo kapok odhi otime kochakore tarik mawanyisi 12 dwe mar 11. En okombe ma oganda kata ogendni e pinje mopogore opogore ng'iyo ni to en tim mane ma dhi kawe. E pinje mag Afrika kaendi nyakwaramogi, Cameroon, Senegal, Morocco, Tunisia kod pinyno endo mar Ghana gin pinje ma wuok e pinje mag Afrika ma biro dhi chung' ka fwadho bandera mar pinje Afrika e tuke mag World Cup matimore e piny mar Qatar. Doha en achiel kuom bombego madongo ma idhi bagi tukegi mag World Cup ma higani. Parni tukegi nyakwaramogi gin tuke matimore bang' higni maromo 4 kamaendi, kendo en achiel kuom tuke maywayo johera mathoth ahinya e piny mangima. Pinje Afrika kaka sing'isi motelo nitiere pinje machalo kaka Cameroon, Ghana, Morocco, Tunisia kod Senegal, ma bende en gin moko kuom timbe mowuok e pinje Afrika ma biro dhi tugo e tuke mag World Cup ma bende biro bagi e piny mar Qatar. Nyisi motelo kanyo ni mae thuolo mokwongo ma tuke mag World Cup kata laro kombe maduong' mar piny mangima ibiro tim e pinje mag jo Arabu miluongo ni Middle East kata ugwe madiere. Omiyo gi sani nyakwaramogi king'iyo kanyo mago tipo machiel kachiel mani okombe ma itang'o ne piny Kenya. Oluorore piny mangima nyakwaramogi. Kawuono ni odiochienge mar donjo e piny Kenya ka, kama jatend piny Uhuru Kenyatta biro bedo e jatelo mabiro chwo lwete okombe ni kendo biro ting'e malo kotang'o ne oganda jo Kenya. Kata kamano jo Kenya mamoko bende biro nene, mak mana ni ok oyiene ja Kenya moro amora mondo mi omul okombe no kopogore gi jatend piny Uhuru Kenyatta. Parni piny Kenya oyudo thuolo mar neno okombe ni ma ibiro lar e piny mar Qatar, kendo ma en kaluwore gi duol ma ochung' ne weche mag tuke e piny mangima FIFA. Okombe ni luorore nyakwaramogi mana dweche manok kende kapok odhi ogoye kata ochak tugo ayanga mar lare, ka bende pinje mopogore opogore gin mago makoro rito mar ni chakruok mar tuke mag World Cup biro chakore, kendo gima duong' ma ing'iyo en ni to en ng'a ma biro loso sigana mar ka okombe ni. Parni okombe machal kama kata tugo machal kama nobage pinje mag Afrika kuom thuolo mokwongo e higa mar 2010, kendo maendi nomiyo pinje mag Afrika nyadhi ahinya ka tugo ni nobage piny mar Afrika ma milambo. Kuom thuolo mokwongo bende idhi bage e pinje mag jo Arabu kaka sing'isi motelo. Parni okombe ni bende biro dhi nyaka par loch mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta, kama obiro kawe thuolo mar rwako okombe ni ayanga e piny Kenya kapok ochiw thuolo ne oganda jo Kenya mamoko mondo mi ochwo wang'gi okombe ni. Magi gin tipo machiel kachiel kowuok ne paw ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport JKIA, kama okombe ni koro molo ayanga e pacho ka. Obiro bede pacho ka nyakwaramogi kuom thuolo mar ndalo 2 mondo mi jopiny onene, kendo gin bende gichwoe wang'e ka iloso sigana mar neno okombe midhi lar e piny mar Qatar 2022 ni nyakwaramogi. Magi gin tipo ma achiel kachiel. Kaponi nitiere mathoth midwa ng'eyo, mae sama winjo bed ni ng'eyo ni to okombe ni en okombe ma ilaro e yo machalo nade, to kidienje mage chalo nade, tuke mage itimo machalo nade. En tugo mar adhula kama bende nyakwaramogi time mopogore opogore mawuok e pinje mopogore opogore go okombe ni. E pinje mag Afrika ma ugwe onge tim moro amora manowuok madhi tugo e boma ma Doha kata e boma mamoro machielo manitiere piny Qatar, kaluwore ni nok giyudo thuolo mar mondo mi chwal timbe madhi tugo kono endo. Amina Mohamed ma en jatend migawo mochung' ne weche mag tuke nyakwaramogi ma pacho ka en achiel kuom jotelo ma ochopo mondo mi orwak okombe ni ayanga e piny Kenya, kendo giloso kod jochung' mowuok ka duol mochung' ne weche mag tuke e piny mangima FIFA ma bende kelo okombe ni e pacho ka mondo mi jo Kenya bende ochwoe wang'gi ka okombe ni otimo limbe mare e piny Kenya. Parni obiro e piny Kenya kokala kala, nitiere pinje mamoko bende ma okombe ni biro dhiye mondo jopinje mamoko bende onene ka otenore kod hikruok ne tuke mag World Cup. Parni jatend migawo mochung' ne weche mag jolimbe pacho ka Najib Balala bende en achiel kuom jotelo ma kakinene e tipo mari mar wang' jowi mar Ramogi nyakwaramogi ogoyo maendi bende achiel kuom ranyisi ni piny Kenya en pinyno endo minyalo ywaye jolimbe mathoth ahinya.
omiyo jatend migawo mochune weche mag limbe e pacho ka Najib Balala bende oteno jotelo mamoko mag piny owacho ahinya jatend migawo mochune weche mag tuke Amina Mohamed ma bende Nyakwaro Mogi orwako kombe no achiel kachiel kata ayanga e piny Kenya. Magi gin weche ma owinjo bed ni ng'eyo. Kombe ne Nyakwaro Mogi igoyo anyis ni bang' higni 4 ka higni 4 kendo en achiel kuom okombe ma ywayo johera mathoth ahinya e piny mangima. En tugo ma kopo ni tim mar piny odhi e Nyakwaro Mogi to pinyno nitie kaka inene kod duol ma ochung' ne weche mag tuke piny mangima FIFA, kendo yudo kata ka chung' mar pinyno endo kaluwore kod duoko mag tuke mag adhula iyudo ka en tim ma nyadhi mare dhi malo kendo ikete e rang'iny mamalo. Magi gin tuke Nyakwaro Mogi manochakore e higa mar 1930 e kinde ma duol matayo tuke mag adhula e piny mangima miluongo ni FIFA ne ong'ado ni kaber to winjo bed ni iketo okombe no mondo mi ogoye e piny mangima. Nyaka gie sani endi tuke mag World Cup Nyakwaro Mogi en tugo manochakore kaka tugo mar joma chuo. Karo bende nitiere tuke mag joma mine bende. Ma en tugo mar joma chuo ma tugo adhula mowuok e pinje mopogore opogore. Ng'isi nochakore higa mar 1930 e kinde no ka ne jal mane en jatelo maduong' mar FIFA iluongo ni Jules Rimet emano keto paro machalo kod mae mondo mi chaka yanga tugo ni ma bende niriwo godo pinje kanyakla. Nyaka gie sani Nyakwaro Mogi timbe mopogore opogore maromo 32 gin mago machopo mondo mi ogo tuke mag okombe ni, kendo en achiel kuom mago maywayo timbe mathoth ahinya kendo pinje mathoth ahinya e piny mangima. Mago gin tipo mabiro ni achiel kachiel kowuok e paw ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport kata JKIA Nyakwaro Mogi mondo mi bi chop goda yanga chenro mar neno ni kikombe no bendo mole piny Kenya kai. Kata mana e higa mokalo tuke go mokalo Nyakwaro Mogi bende okombe no nochopo e piny Kenya kar kaendi to odhi mana e mogo kuom pinje ma oseyier mondo one okombe ni. En okombe migoyo bang' higni 4 ka higni 4 Nyakwaro Mogi. Samoro ng'ato nyalo penjo ni ang'o momiyo iluongo okombe ni World Cup. Ang'o momiyo ipenje ni iluonge ni World Cup. Iluonge ni World Cup Nyakwaro Mogi mondo mi par godo mane en jatelo maduong' mar duol matayo tuke mag adhula e piny mangima ma iluongo ni FIFA kaka naseng'isi miluongo ni Jules Rimet ma bende emane ochako chenro mar okombe ni. Kaparo ni nobiro go higa mar 1929 eka bang'e to chak tugo okombe ni ayanga higa mar 1930. Mondo mi koro ne piny mangima obi kanyakla e yo achiel ka ichiwo luor machal kod mano ne ong'adi gi duol ma tayo weche mag adhula mondo mi lok nyinge ni World Cup kowuok kama ne iluonge chon ni Victory Cup kata okombe mar joloch. Motelo ne higa mar 1946 okombe ni iluongo ni Victory Cup kata okombe mar joloch. Kata kamano bang'e to nolok nyinge higa mar 1946 ka ichiwo godo luor ne jatelo mokwongo mar FIFA Jules Rimet ma bende emano biro koda paro mar goyo adhula ma oriwo pinje mopogore opogore e piny mangima. Jatend piny Uhuru Kenyatta bang' wuok e alam okinyi ma kawuono nong'eyo ni en gi welo mamoko ma bende limo piny Kenya. Welo en mar neno ni orwako ayanga okombe mar piny mangima World Cup e pacho kaendi. Nyakwaro Mogi kaluwore kod okombe ni endi en okombe mar adhai kendo en okombe ma samoro kimiyo nyathi ma pod tin ni mondo mi oting' to ginyalo lwar godo piny e yo ma oruombore. Kendo okombe ni bor mare Nyakwaro Mogi en centimeters 36 gi nukta aboro. Okombe ni en mita kata centimeters 36.8 mano kochunge bor mare kawuok kama okete piny kadhi malo. Ma endi nyiso ni en inji
14.4. Pek mar okombe ni en kilo 6.175. Mabende maendi king'iyo kata ging'iyo nyathi madongo maber monyuol kawuono nyakwaramogi, mondo mi ochope pek mar okombe ni nyalo kawe chiegni mana dweche madhi 5 kamae ka mondo mi ochopi kaka okombe ni pek mare romo. Nyakwaramogi, okombe ni kamo bedo godo piny ma iketo godo ewi mesa, lach mare king'iyo en centimeters 13. Kiluoro kama lach mar okombe no kamo ikete godo ewi mesa en centimeters 13. Nyiso ni en inch 5.1 nyakwaramogi. Magi gin moko kuom gik ma kako okombe no chalo. Okombe ni nyakwaramogi olose kod yo manimba ahinya. En okombe manyaka gie sani endi ng'ama nolose iluongo ni Silvio Gazzaniga. Silvio Gazzaniga ema oduong'o kata oloso mi ochweyo kikombe ni kaka inene kodonjo e piny Kenya kar kaendi, kendo en jagoro manogoro kendo ochweyo okombe ni nyakwaramogi. En okombe ma kasponino ni ikawe iuse nyakwaramogi to en dola mar piny Amerika 161,61 mano pesa ma piny Kenya kama inyalo ng'iego kopim kod kaka ne use 2018. Nyakwaramogi odani mondo mi tudre gi Mike Okinyi ma bende en jafwambo marwa ka entiere JKIA Nairobi kar ka ong'iswa ni to gin ang'o gini madhi nyime JKIA gie sani. Mike Okinyi, thuolo en mari mondo mi nyise nyikwaramogi ni gin ang'o gini madhi nyime JKIA kinde mirwako okombe mar mula, okombe mar piny mangima. Mike. Asante sana Studio Maramogi, ipuonja gimoro manyien kawuono. Iluonge ni okombe mar mula. Mula en ang'o? An yiera ne nyan jamwa, soro doluo chacha matin. Gold Mike, mula en gold Mike. Koro en okombe molos gi gold kata miluongo ni dhahabu gi dho Kiswahili. Kachon ma Brazil, iluonge ni Julio Menezes. Ere kino gocho ga fullback ne piny ma Brazil, oloyo okombe no, tera ariyo ga ng'wen mokalo. Koro okombe ni wacho ni inyalo mule kiseloye kata ka in ker mar country makombe no dhiye. Koro giwuok airport sani, wawuok ka omiwa mana dakika 2 mondo watim link mondo wawuogi. Kwawuok ka to wadhi ikulu mar Nairobi kuma ker ma Kenya Uhuru Kenyatta dhi kawo okombe no. Kanyo makoro wabo winjo ni gidwa wacho ang'o e weche opira Kenya ka, ang'o momiyo FIFA okelo okombe no Kenya, to wang'e ni wan gi tabu gi FIFA sani. Ok oyienwa ni wagochi competitions mora mora mar FIFA sani, lakini FIFA oyienwa ni okombe no obi abia koni mondo johero opira, johero adhula ogo picha kode kawuono kata kiny. Okata kawuono en mana odhi ikulu ma Nairobi. Kowuok kanyo to kiny wabo bedo gi thuolo mar go picha gi okombe no. To thuolo no johero opira bo yude KICC Nairobi. Kidhi KICC Nairobi kiny, chakre kiny nyaka godhiambo, ibo chano line maber. Kise chano line kanyo tigo picha gi okombe ni tidhi kumidhiye. Lakini mano kumbukumbu maber nikech ji mang'eny ohero opira. To kihero opira to Kenya pok oloyo ga World Cup nogono. Omiyo ni kin gi thuolo mar kawo picha gi okombe no en thuolo maber kabisa. An aseyudo nafas kawuono, asego picha ma an adhi kete korot kawuono. Erokamano Mike, erokamano ahinya. Kawuono iwacho ni onge ja Kenya mora mora ma dhi neno kombe ni kata ma dhi yene go picha. Ayie ni ma endi en nyadhi ahinya, kendo puoch gi pakin Mike iseyudo thuolo mar go kombe no. Koro kiny joma pok oyudo thuolo mar go kombe kaluwore kaka Mike owache no, kiny in gi thuolo mar dhi KICC Nairobi kama kanye mi dhi yiene jo Kenya mondo mi goye picha gi okombe ni. Jotelo mage mowuok FIFA Mike madipo ni odonjo go kombe ni piny Kenya kaka oponi selieko, gin jotelo mage ma owuok FIFA ma FIFA oro mondo biye piny Kenya okel kikombe ni, kata obedo ni piny Kenya to koro sani FIFA ogoyo negi kum ni ok ginyal tugo tuke mag adhula kaluwore koda ywaruok achiel ariyo manitiere kind telo mar weche mag tuke FKF e pacho ka. Onge officials mora mora moa FIFA mbiro go kombe ni, gin gi those ilonge gini legends, jo mano osego World Cup to giseloyo World Cup nogono.
gikawo ga jotugo mopogore madhi gi okombe no e pinje mopogore. Koro piny mar Ethiopia gi Kenya gi Afrika mangima ne gibiro nafas no jatugo machon ma Brazil miluongo ni Julio Belletti. Belletti mobiro gi okombe no inene kacha ochung' e mbele ndege kacha, en mokelo okombe ni to obobet ka nyaka kiny godhiambo okombe no wuok gi ndege maalum cha, ndege cha ok ting' anybody else, oting'a ting'a okombe no gi Julio Belletti. Gin aparno gin ji 5 kata 6 manie ndege no mangima. Koro ka giwuok ka to giwuok gidhi piny moro, pok ginyiso ni gidhi kune nikech giwacho ni security ok ginyal nyisowa ni okombe no dhi piny mane. Koro onge officials moro amora mobiro koa FIFA, lakini gioro ga legends, joma osego opira e World Cup to giseloyo World Cup nogono. Emomiyo Julio Belletti ema nokelo okombe no koa e ndege to kete jukwa mane wan go ka. Waloso siwanda moro matin ma wakete okombe no to ugo picha, kusego picha to okombe no dhi State House. Koro wabotudre aparo ni saa 9 kata saa 10 kwasechopo State House to wasetimo sherehe moro matin madhi nyime e State House. Koro sani nyaka wawuoge airport, sani inyisowa ni time oserumo, wawuoge airport, wabotudre kwachopo airport. Jikwaramogi. Erokamano nya Mike Okinyi. Mike, joma thoth ne paro ni ok inyal wacho dholuo maliw kamano nikech ging'iyo ga kodi ka giwinjo ka iwacho sungu kata dho ngere. Erokamano nya kuom wacho dholuo maliw kendo kelo ne Nyikwaramogi Ajwang'. Weche matimore e paw ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport, mana kaka Mike Okinyi wacho ne Nyakwaramogi, bang' ma to kombe ni dhi achiel kachiel nyaka e par loch mar jatend piny Kenya, mano State House buore Nairobi Karkaya, kama jatend piny Uhuru Kenyatta biro rwako ayanga kikombe no piny Kenya. Par ni en jatelo makende ma oyiene kaluwore koda chike mag FIFA mar mondo mi omul okombe no kendo ting'e e lwete, kotang'o ne oganda jo Kenya ni mano e okombe mar FIFA ma idhigo e higa 2022 ni e piny mar Qatar. Nyakwaramogi, timbe mopogore opogore sani koro nyicho noseyudo otiko mar dhi e tuke mag World Cup matimore e piny mar Qatar. Kata kamano, piny Kenya to pod thuth nigi kum kaluwore koda chike ma FIFA nyocha ne ogolo kaluwore koda gwandruok achiel 2 ma osebedo ka nitiere e duol mar FKF kachiel koda migawo mochung' ne weche mag tuke e pacho kaka mabenya gie sani migawo no nochuga put ma tayo weche mag tuke piny Kenya. Kata kamano ma okotamo FIFA mar mondo mi kel okombe ni e pacho kaka. Kwa ng'iyo nengo mar okombe ni gi omenda mag piny Kenya, nikech nowacho ni en dola mar piny Amerika chigni 161 mar piny Amerika. Mano nyiso ni koponi ni uso kombe mar World Cup ni e piny Kenya ka to kao bilion 18 515 bilion 18 nyiso ni koponi county ka county yudo bilion 8, mano nyiso ni ma pesa mar okombe ni kousi nyalo tayo counties 2 mag piny Kenya higa achiel mangima ma ok gikwayo pesa kata mane piny mora mora. Mano nyisi kaka okombe ni en okombe manigi nengo. Mane momiyo ka eneno kobire piny Kenya bende nyiso ni piny Kenya na achiel kuom pinje modhi yal koda duol mochung' ne weche mag tuke piny mangima FIFA mondo mi okombe ni ochopie. Mana kaka Mike onyisi ni wabiro tudore kodgi ka giwuok airport kata e paw ndeke maduong' ma JKA ka gidhi e gwenge kata e par jot mar piny Kenya, mano State House buore Nairobi. Nyakwaramogi, wakawo thuolo kaendi ka waduogo to wechewa manyien mag migago to mana kokalo e Ramogi TV. Nyinga en George Bati, med mana kete Ramogi TV kuom thuolo duto te ni mar wan ka nikech in.